Kawang'iyo mago motenore koda lweny ma osebedo kadhi nyime ni geno medore ni lweny ma osebedo kadhi nyime e kind piny Russia koda Ukraine nyalo chopo e gikone machiegnini. Ma en kaluwore gi romo mar twak mar kelo kwe ma koro osechakore e kind apisa mag Ukraine koda Russia. Romo ni timore e tong' mar Ukraine koda Belarus. Ndalo abich mar rakruok mar jolweny. Kor lwasi mar piny Ukraine otimo iro, kendo muoch mar bunde gi gige lweny mamoko popo it oganda jopinyno. Kaluoro bende medore ok ne pinyno kende, to kata pinje maoko e wi chal mar arita e piny Ukraine. Geno mar kwe koro chako mienjo. Ok kwe ni achiel kuom pinje marakorego oting'o bade. Kwe mar poro wach ka apisa mawuok Kiev kod Moscow jomolo e tong' mar piny Ukraine kod Belarus. Motelo ne twagno, jatend piny Ukraine Volodymyr Zelensky owacho ni seche 24 mabiro ema dhi nyiso ka lweny biro rumo kata rakruok pod biro dhi nyime, ka jatend piny Russia Vladimir Putin to osenyiso jolweny mage ni mondo oikre gi gige lweny mag nyuklia. Kaluwore gi migawo mar thieth e piny Ukraine, ji 352 koting'o nyithindo 14 josewito ngimagi nyaka ne lweny no chakre, ka kwan ni nyalo idho malo po nono ni ok oketo kenge mapiyo mar kelo kwe e kind pinje ariyogo.